Owinjo bed ni giwuok awuoka oko motegno e weche mag siasa mariche ma gikwedo to gigo ma ginyalo puonjo jopiny mondo odhi kare bende koro gipuonjo e yo makare. Weche gi mag hypocrisy ma jomoko lieko ni nyalo Hypocrisy. Gine ok ine ka kanisa jatende en Nyasaye. To oting'o dhano. Ma samoro be pod wuoyo ka dhano. Ne waneno ka ndalo mane Emilio ma ja Catholic nitie Kibaki, jo Catholic ne nodwa bedo mos. Ndalo ma Uhuru ma jadindgi ne nitiere loch, ne giling' matin. To akia ni Ruto ni evangelical, chalo gima ok ng'atgi ahinya. Koro giwuok tung' mosuo. Mago timore. Emomiyo kanisa mar dwe nigi tich matek nikech gin dhano. Ing'e ni bedo ni ng'ato orwako law jadolo, samoro pod richo to richo kendo pod nitiere kendo kata en be en gi misigo moko motemo kedogo nikech ok wan perfect. Kata an ok an perfect. Nitiere gik moko ma samoro awuoyo ka jaluo to ng'ato dhi wacho ni ng'ani ma e stand mar kanisa to nikech an be an gi dhoot monyuola. Koro miyo tabu ma wan go en joma lemo maroini. Kanisa owacho. Nikech ang'eyo movements. Nitie ndalo ng'eny kanisni mobedo registered mang'eny. Ng'eny gi oting'o Eastern, Wakamba gi Mount Kenya gi. Koro kidhi iluongo ni kanisa obiro wuoyo. To nyaka iting' wang'i matin ing'e ni to en kanisa mane ni. Oriwo kanisa te. To jotelo ma koro sign gigi gi gin ng'awa gini. Koro lemo maraoi to ok ber. De samoro walemo maraoi to kanisa samoro be wuoyo kaluwore gi gine nikech nineno ka ka Ruto nochung' to kanisni mane wuok kuonde mane miye kura noluwo bang'e. Gi muma gi wer wan kanisa Nyasaye osenyisowa to kanisni be mane samoro wuok kuonde mane Azimio Raila otegne be ne chalo gimoluwo ang'owa. Koro kanisa be dhano and mano nyaka wang'e. Emomiyo kata kiwinjo ni kanisa to nawacho ni wach ka wach nyaka ifuong' ming'e ni to ere tiende, ere wiye, ere gine. Nikech e movements gi osebedo kamano. Koro sani ma wantie ni Muma wacho niya, ing'e ni Gen Z gi, migosi Raila nowacho ni yawa kik wawang' pinyni. Very sober. Whatever matimore kik wawang' ang'owa. In sama igo ni Ruto must go ni to nyiswa ng'ama iiko. Midwa nokaw nikech piny nyaka bed gi jatelo. To we ago aga ni Ruto must go ra oyeye ka to ng'ama iiko ni an akia. An ok adwar. Bora nodhi. Kodhi to nyaka ng'ato ka idwaro ni jolweny okaw. Jatend lweny cha naneno ka Nyeri e gweng' moro kanyo. Koso idwaro ni gini odog ne Mount Kenya be onge wach kama ne midwaro. To we lemo we demonstrate raoi. Ichamo tear gas to kopenji ni ichamo tear gas nang'o to gime iwacho malong'o botimore nade? Onge. Koro finally erokamano kuom thuolo ni nikech adieri wawuoyo gi jowa to an adwa nabed honest ni asebedo e pinyni. Asepuonjo chik, an wakili, asedak loka, asewuotho e kanisa, asetiyo e sirkal, Ruto nadhi go ICC, asebedo e weche ng'anya, NADCO. Nane technical team mar NADCO. NADCO report. Man nane technical team kor Ruto. To ne wan gi Wandayi gini ma wandiko NADCO ma wakelo. I was in the technical team Boma 6 months. To kakoro ikone Gen Z gi ni bi wawuo, ok wadwar. Ere jotendu, wan waonge jotelo. To ng'anyo tiloso. Ng'ama udwaro ang'o? An kuma ne gichija niya, wan ok wadwa ng'iyo ni to tije Kenya gi opog nang'o. Bora noti maber. Awacho ni nikech Thuru oseyudo ministers 8. To joluo nigi minister 1. Koro ok dwa ng'i ni ji owuok kanye, bora ni ji otiyo mang'o. Wewe ng'anya ng'anya ni chamo tear gas raoi. Nyaka iting'e wang'i moro matin. Ing'e ni to machame ni. Tachame to gini ochomo komane ya. Iwacho kanyo.